Jaramogi kaka nasingo motelo e kinde mane wane weche manyien mag ratil ni twak marwa mar ratil kawuono wabedo kod jopiny duond jopiny dhi winjore ahinya e twak ma kawuono Jaramogi wang'iyo ratil mar SHA kachiel kod udi manengogi ogonyore miluongo ni affordable housing. Jaramogi magi gin chenro kata mise mag chenro ariyo madito ma jatend piny William Ruto okoni no kete maino mare maneno ni mokwongo oganda jo Kenya odak ka gin kod nyadhi, mar ariyo oganda yudo thieth ma nengone ogonyore ka bende en thieth mwinjo bed ni chopo ne oganda duto. Penjo osebet ka kod kacha duond japiny hie to wache ang'o ma emomiyo odhiambo ma kawuono Jaramogi wan ka kod oganda jo Kenya wakikore tiere joma mine bende e iye mabiro nyiso wani to gin giwegi gise yudo ber mage kata pek mane mage yude. Nitiere joma achuo bende ma bende gin jodak ma Nairobi to gina jodak ma Nairobi gin jodak ma Nairobi ma ni kod gombo mar neno ni ngima obedo makare. Jaramogi bende par ne gin jogo mawuok e gwenge makaluo wadago kod gi mbaka twak mar ratil chakore sani achiel kachiel kokalo Jaramogi TV. Nyinga en George Bati ka an kod ji adek Jaramogi an ka kod Oscar Oyoko. Oscar machiegni kendo amora inya ka uthulo mar moso Jaramogi Ajwang'. Jaramogi Ajwang' amoso uni oyimore uru wane twak makawuono wan gi jopiny ka penjo mora mora warwako koro an winj kaka wang' no dhi mbele gi jopiny. Erokamano ahinya Jaramogi Oyoko en jalo ma en nyamrerwa kata en achiel kuom jogo midendo gi dhongere ni community health promoters e gwenge ma Nairobi ka Jaramogi. Kopogore kod en e diere ka an kod Dr. Sylvester Kasuku ma en jasom rieko kata jang'ad rieko ne jatend piny Kenya William Ruto e chenro mopogore opogore mag dongruok. Machiegni nya Dr. Sylvester Kasuku. Erokamano jalendo George Bati kendo amoso nyikwa Jaramogi Ajwang' yo dhiambo ma kawuono amoso uni oyimore uru kendo arwako uwe twagni wabro wan kanyakla nyaka ang' watieke yo maber. Erokamano ahinya. Eka tung kacha ande an kod Elizabeth machiegni. Erokamano Mr. George. An Elizabeth arwako wach mar affordable housing kalure kod kaka Kibera en flooding nyalo ywayo udi ma hivi koro ka ji ni affordable housing it will be a bit all right. Wewe agi kanyo Jaramogi mano mana alidha ma wiye mar twak nikech kae kama chuny twak ni jopiny to wacho ang'o arwako ni machiegni e twak ma kawuono kendo bed thuolo ma en odiochiengu mar golo pachu kendo ng'iso sirikal ni kae kama entie to kae kama wanene unjo bed nodhiye to mae kaka osebedo kotime wan wawegi wadani mondo otimre kama piyo machiegni un bende e twak ma kawuono. Aya wachak twak achagi Sylvester nikech ine ma ni chuny sirikand ni ine ma ka piny Ruto jatend piny goni simu penje ni to kawuono ne wadadhi kama kamao ng'adna rieko ting'ado ne rieko nyaka gie sani weche mag dongruok mar piny Kenya ahinya weche mag affordable housing gi weche mag SHA kata okumba mar thieth ineno ka chalo nade gimomiyo penje ma kopogore gi bedo ni in jal mang'ado rieko ne jatend piny gie sani nitiyo gi muluor Raila Odinga machiegni ahinya mosenindo kendo ne nitiere kod andika mang'eny manondiko mar rieyo kata chopo lek mar piny Kenya. Taparo ni mage gik ma samoro isumo ne jatend piny gi rieko ilidho ne gi rieko nyaka gie sani chenro mag dongruok mag SHA kachiel kod affordable housing ni kama nade kaka jang'ad rieko ne jatend piny. Erokamano migosi George Bati. Weche mag dongruok moluwore gi affordable housing kachiel kod SHA kata gima waluongo ni social health gin policies ma wasebedo kwa gombo mondo waket e yo maratero kabisa Kenya ka. Ubiro paro ni ndalo mayande kata kwa chako ka ne pod wan gi President William Ruto e ODM higa mar 2007 nyaka watieko weche mag sirikand bar ubiro paro ni ne wawuoyo ahinya e weche mag health kaka inyalo los weche mag thieth mondo obed maber kendo weche mag udi bende ne wawuoye kendo kanyocho biro nyaka koro machiegni kane wachopo higa 22 nuneno kendo ka jatendwa mosenindo
nowacho ni obiro dwaro mondo thieth obed nono ne jo Kenya, kendo ne wagoyo budget mar tipo ahinya, kendo nowacho bende ni wach mar somo bende dhi bedo nono, kendo mano budget kendo mano bedo mar tipo mane waloso en mane koro jo Kenya ne penj gigi be nya bedo nono adieri bedo donge kane wachako gi Kibaki bende mano bende ne wantie ndalo kapod wan ojende mayot. Ne wawacho ni education ne bedo free e primary kendo nobedo. Koro sani ka koro wan gi President William Ruto, weche mag housing gi health nitie kaka policy gi nodwa haore moromo. Koro miyo sani adwa wacho ni kaka oket weche mag social health sani enitiere kaka sirikal temo kabisa mondo jo Kenya oyud thieth e yo makare. Ma king'iyo kaka ndalo mane NHIF ne tiyo, NHIF seche moko ne ora bile sirikal, iyudo jomoko nitie mane muoda pesa, ne gichalo joma muodo bando gi e puodho. Mo kidhi e puodho to iyudo komode omuode to king'e ni ng'ama omuode. To ma koro kanyocho rie okete weche mag social health, koro ji register kendo koro ji nya yudo thieth. Wang'e ni ma ne mpango manyien, omiyo kanyocho chakore, kata dine bed ni ne nitiere weche moko mane ji wacho ni ni dagini bed maber. No chakore kako chakore no to ringo timedo ride kako medo dhi. Koro miyo odhi maber makara sani jo Kenya chiegni 30 mose register gi sama nok higa machuok mane osebire, kendo wayudo ni je health workers more e gwenge oseor wa health workers 1,107 to facilities kendo mo oketi e system gin facilities 10,277 and households, yani udi ma ji odak e households, nikech ot ka ot nitiere jonyuol, nyithindo gi kaka ji odak, nitiere udi machiegni 9,000,000 ma sani ni e bwo SHA. Koro miyo wang'eyo ni kako medo dhi mbele obro medo bedo maber, kendo iyudo nitiere thieth moko ma yande ne ji ok ne yude yo makare, kaka weche mag kansa, weche mag diabetes, weche mag hypertension gi weche moko mag tuoche moko mane tekre gi ng'eny mane chando raia. Tiyudo ka sani sirikal chulo kendo gitimo ni screening. Kaka weche mag hypertension osetim screening ne ji 6,500,000. Weche madhi gi diabetes osetim screening ne chiegni ji 10,000,000 ma sirikal chula. Mondo koro nikech seche mag idne pimo gigi kendo ichako go thieth, gigi koko pimga emomiyo seche moko iwinjo ni ng'ane ne ber, ni ng'ane omuorore amora, ya ang'o motimo ng'ane, kare ng'ano kata sukache mane kare ne idho to kong'eyo ne pok opime, kata hypertension gogo ji piny ni pup. Koro miyo pimo gigi chon mafweny maket e yore mag thieth ma mondo dakteche chak miyo ji paro kaka inyalo losgi, magi ema miyo dhano dak maber. Koro miyo kata kopogore gi seche ni ma ng'ato bedo matuo, to kochak pim ji chon, ochak keto ji mpango kaka ginyalo bedo gi thieth kendo ginyalo dak e yo maber, ber malich. Kendo kwang'iyo kata mana ni nitie jomoko mok nyal chulo gimoro amora, ma seche moko iyudo ni koro mago nyaka koro sirikal kawa tinggi gi te. So far ma sirikal oseyudo sani gin ji machalo kaka 558 mosebedo documented, kendo ma seche moko iyudo ni onge kata gimoro ma onyalo konyore mochul, nikech iwinjo ni nitiere gimiluongo ni poverty. Nitiere poverty stricken household kata households machiegni 2,000,000 e Kenya ka mosebedo documented through census and other government documentation processes. Mamago te ing'iyo gin joma koa pia ka sirikal osefwenyo mano tikawo ting'no te. Koro miyo kwang'iyo kwadhi mbele ka kata weche mag kansa,
so far iyudo ka sirikal osetemo and kwa dhiwa weche mag affordable housing bende wamule matin mondo mitne room wadonje shani kasto wadonje affordable housing yang wadonje ba mondo wachak wang'eni to mano to sechopo kanye gimomiyo adwaro mano Oscar ine iromo gi jopiny manigi achiedh nade mopogore opogore kendo ing'i ahinya weche motenore kod ng'ado ne joma tuo rieko kata joma ni gidwaro mopogore opogore kor gweng' e kuonde dak e kuonde machal kamago gin midhiro mage ma yawagi samoro kubiro ir to nyisi ahinya kotende kod weche mag SHA kata weche mag tuoche mage kale ahinya alwora mar kamiri ichung'ne mano George gima nyalo wacho SHA en gima tiyo maber but midhiero ma samoro ayudo e community kocha nikech community kaka an kaka an CHV the challenges mayudo number 1 for example ng'ato chako chula gini maber koso chako chulo gini maber ochako chulo SHA maber kasto odhi okwamo gi mbele ko kwamo gi mbele kasto kinyne to achiedh nade odonjo kuome tuo odonjo kuome ing'eni kudonjo kidhi e hospital koro mano en oko dhi mbele koro onego bedni ochako manyien iwinjo mage challenges man apart from that one challenge number 2 man ni yude community kacha an yudo challenge kaka niya nitiere ng'ato ma jatelo boso wacho ka Kasuko wacho ka nitiere ng'ato ma ok nyal e community kacha but otemo chulo but gima ahero go SHA kopogore gi nini en kaka in kaka ne jazeno ema jowa onego bedni ing'eyo kaka jazo SHA no nikech kiketo ni tiyo samoro tijno ok en tich madhi mbele to nitiere kaka kiwango maging'isi ni pesa michulo iwinjo to ka okiti to nitiere kaka kiwango moro ma ibing'isi michulo ma achiedh nade mayudo ni seche moko joma jodongo gin gionge kaka ginyalo chulo gigi jatelo sowuoyo ka mago gik mwasotemo kwatero mbele mondo miyo gitimre nade gi capture mago be mondo kony jo dalawa jopiny te asaol. Alright, Oscar nitiere gimoro miwacho ni ng'ato ondiko ni otiyo to bang' samoro ok en tich manyalo sustain ng'ato kadhi mbele odugo chung' samoro gibiro gi ywak ni koro SHA gi ok chudi koso gi ywak ni tijgi orumo koro gidwa ni mondo gichak gi ndikre manyien ang'o ma ginyiso kaka CHPs manitiere kor gweng' koro gima ginyisowa e community kocha for example mochulo achula maber noyudo jua kali mo maber mochulo maber koro ing'eni tich orumo ok en tich mondike permanent orumo to dong ing'eni kaka wan jomo chiegni kode e community kacha obiro irwa report ni koro next month ok adhi chulo gicha nikech koro tich orumo koro mani ng'eni challenges mayudo ma koro wang'isa ni koro ka rumo kiyudo matin chula matin no kiko bed dormant kobedo dormant to omiyo wa stress seche moko samoro achiedh nade odonjo kuomi mage mo ng'iso community kumwantiere ni community kocha. Right. Tuoche mage ma jo community rengo godo irwa ahinya nikech gima duong' motimo en kopogore gi puonjo oganda yore mag ritruok weche mag ngima manyalo konyogi nitiere kata mana tuoche moko matindo monyalo kata timo negi pim kata somo rieko ne ng'ato kapok tuo donjo. Gin tuoche mage ma samoro yudo ka ji rodhno ga ahinya e kinde ma gidwa tiyo kod SHA. Tuoche ma dhano rodhno go be wanyalo wacho ni Mgosi William Ruto timo maber nini tuoche kaka pressure ing'eni SHA en okava tuoche te ineno king'iyo gi machielo cha en okava samoro for example okava tuo otanda kende to SHA odhi okava tuoche te tuoche mwarodhono go e community en kaka pressure ng'ato obeda to kia ni en gi tuo mar pressure en gi tuo mar skari ineno tuoche ilago en obedo to kia koro ine seche ma koro kok nochul gicha to opoya nono to wan kaka community promoters to gine magikwongo chopo kuomwa to koro kwad chopo kuomgi to watero gi hospital tipenjwa ni bo tiyo gi SHA koro kanye mwayudo achiedh nade kotiyo gi SHA to wadhi maber koko ti gi SHA to mage challenges mwayudo. Right. Ma dwaro nitie mondo oganda omed ndikore e SHA. Dwaro nitie mondo oganda omed ndikore e SHA to kik indikri kende indikri ichule dwe ka dwe but gima SHA bergo kaka chule opogore
koro ka kiso ndikori to kanye mabiro nyisi ni kaka an Oscar Oyoko kora dhi chulo pesa ma fulani, kaka in ichulo pesa ma fulani, ok wadhi chulo the same rate. Mano gimomiyo SHA anyalo wacho ni ober to kendo konyowa e community kocha. Bende nitiere kes ma ng'ato osedhi ma otami thieth moduogo kuomu koywak ni gino miyo otami thieth kabisa? Nitiere kese silago to kowadwa wafuatilia nikech en onyalo biro ng'isi ni entie kesi ilano to kinyalo weyo jomirito ni apoya nono kamano. Nyaki follow up ni ang'o miyo ochulo SHA to kogine. To challenges mwayudo ni nowega SHA ok ochul SHA kaka nondikore ochulo dweche 3 to werego. Kosowe dweche 3 to achwiedh nado donjo to en obro insist tu ni ochulo SHA. Koro mage challenges mwayudoga. Okay. Elizabeth, in bende inachiel kuom japiny. Ang'eni ang' samoro ang' ni gole pachi weche mag udi manengo gi ogonyore kaka ing'ado omenda gik machalo kamago kabe useyudo kata podi. Penjo in iwuon joma mine niga kodwa weche mang'eny ahinya matero gi samoro ute mag thieth. Samoro ka ok in iwuon to osiepi moro mamiyo nyathino bedo matuo kata gik makamago. Be nitiere gimoro misefwenyo maberie e SHA kata ma osemiyo chunyo bedo gi buok mowacho ni gini kare nowinjo bed ni obedo maonge? SHA asemna neno berne. Mana kaka ndugu Oscar wacho ni SHA oketa for any kind of disease. Koro seche ma ng'ato tuono yelewa otuo to dhi kacha to oyud ka SHA ne obedo dormant, at least oyudo kendo o top up si inakuwa 3600 ndio unalipa upate matibabu, which is good. Okay. All right. Ka aduogi affordable house. Affordable housing wabro bire bang'e matin. Gaya gi kanyo nikech weche nitie mathoth. Adwa ni jopiny gi mondo owuo nikech wan ka gi dakika 2 bang' saa 2 mar otieno. Jopiny gi weg wach. Adwa ni mondo giwuoye weche mag SHA gi. Joma ni kan no ka gin jok ma ose interact gi ji achiel ariyo. Ka ok in iwuon to samoro nitiere ng'ato. Adwa ni ng'at manigi microphone ichaki ing'iso ni in wuon weche mag SHA ground iwachi ang'o? Ka in gi penjo, ka in gi experience iwacho mano. Okay, aduoko erokamano ne Ramogi TV kuom miyowa thuolo mar biro e chenro ma kawuono ni. An mokwongo an gi penjo mang'eny sana. Chak gi nyingi. SHA, an iluonga ni Joseph Odongo Dongo. Awuok Mathare North. Ruaraka constituency. To nekech SHA ni ayudo ka jok mang'eny ywak ni SHA ok ti e yo makare kako onego bed notiyo. To government to wacho ni SHA timore nade? Tiyo. Koro nekech kawuono oyudo platform ni du yie na penjo moko 2 kata 3 penji mondo ang'e ani to SHA ni be otiyo adieri mondo ka giduoka diang' awinji kama nyalo duoko ne jopiny nikech jopiny nasenyisogi ni adhi penjo mano timore nade? Mano miya. Okay. Koro penjo mokwongo. Apenjo ni ka Mike. Okay. Kasha tiyo kotiyo adieri kendo nowache ni en universal health care manyiso ni onego bed nobedo mar ng'ata ng'ata. Ere kako gik ma koro jomoke manyalo benefit to vulnerable families kaka moko kuonde ma entiere slums mok nyalo afford chulo SHA to nawinjo ka president wacho gi dhogi ni jok mok nyalo chulo SHA bro bedo covered kendo sirikal bro timro nade? Bro chulo negi SHA to gidhi hospital kendo iduoko gi yudo ka ng'ato onge tich kako chul SHA no onge. Kora penjora ni program machal kama sirikal nigo koso onge go to nekech president nowacho ni program no entiere ten kanye kech nitiere jok ma umia nitiere jok ma tho ma onge uwezo mar chulo SHA to ma en universal health care mo cover ng'ata ng'ata. Koro mane penjo man go mokwongo modong' ang' na penj bang'e. All right. Erokamano ahinya. Ng'at machielo ma adwa ni mondo yud penjo. Yes. Erokamano. Kuom nyinga giluonga ni Balozi. Mkazi wa Dagoretti North kwa sasa hivi.
an gi penjo kaluwore kod chenro ma wan go kawuono mar ng'iyo ni tadieri be gik ma sirikal nosingonwa gi be gin gik ma ni in place. Ang'o mi apenjo kamano? A number of time kata kawuono kana ng'eyo ni an ga appointment abiro ka e chenro ni awuotho right from Livingstone kama dakie ma Transverse madhi nyaka area ma Mathare North, Ruaraka area, Babadogo, consulting some health facilities. Ayudo ni SHA is there, yes, but nitire kama pok sirikal okete mikakati ma pok sirikal oketo en ni namba achiel pok gidhi e ground deep magilero ne ji ni SHA ni en ang'o. Mano number 1. Number 2, jok moningo bed ni SHA ni cover magin jo piny ok gin gadieri ni gini ka achule ka abedo ni an member ta chule maber gini biro cover na gik mang'eny midhiero mang'eny mag tuoche ma an go. Ang'o miyo gipenjore penjo no? One of the facilities mana dhie moka biwacho ka nitiere na penjo gen to be SHA ni unene nade be utiyo maber to kotiyo to okava ng'o nikech mane ywak mang'eny mawinjo ka ji mang'eny nigo. A number of time iyudo ka ng'ato wacho niya yes abedo admitted to SHA oye cover nama moro nyaka gol cash, especially in private facilities. Koro penjo na kuom Mr. Sylvester Kasuku, you are the closest to the government. En ang'o ma un useketo in place, especially ne Uganda wa nikech kawa wacho dowa mar making sure ni SHA is indeed in place to tiyo kama to gi hidden charges if at all nitiere manyabedo nitiere. Okay. Mondo mi jo dala wa jo thuro ng'e ni okay achulo SHA to in case of this odhi cover naka to ka akava gi anyuola na. Okay. Erokamano nya aparo ni mano penjo mar ariyo, wadhi e penjo mar adek. Yes. Yes, erokamano nyikwara Moika Jwang kuom ya nafas ni mar biro ka mondo owach pachwa nikech wan jok machiegni gi japiny to samo do platform kabla ni nyaka wuo in the interest of jopiny gi jowa. Yes. And SHA is a universal health care. Kata kwa wacho dhowa kae lakini pod nyaka wasukuma gino beno nyalo capture each and every community mondo yud kony. To gima apenje shaka because I don't know why a lot of money is lost. Like last time 11 billion icholale shaka. Ido pesa malal ngeng maloyo pesa ma idhi chul go japiny ka japiny tuo. Serikal paro nango kosemi kakati man mokete mar mondo weche mag pesa ni lala ho ya higi onyalo tieko. Okay, nyinge dong no duor Kelvin an opinion leader Sarang'ombe od Kibra. Erokamano ahinya. Mago penjo adek, wakungo winjane duoko mag penjo adek kaso biro mamoko kendo mondo kik gilal ne joma bende chiwo duoko. Sylvester paro ni penjo gi odir kuom achiel kachiel. Mokwongo en wach mar joma yuto gi ne piny kata miluongo ni vulnerable, joma onge kod nyalo mar chudo. Penjo ni gin kanye? Mar ariyo en wach ka winjo gima ne Omondi owacho, en wach mar sensitization kata puonjo jopiny, miyo jopiny bedo gi ng'eyo ni mae gima en to otiyo nyaka kama kochopo kama to koro in bende nyaka idonjie gik machalo kamagi. Sirikal nikech magi jopiny to king'ado rieko ne sirikal kaluwore gi dwaro mag mondo jopiny. In iwuon penjo gi. Mar adek en penjo mar weche mag mibadhi kuom ranyisi. Ocho ni komenda maromo bilion 11 nyalo wach no lal e agula achiel. Nyiso ni nitie gima pok otim, japiny nyore ka to mochulo go bende moko lal. Ang'o ma winjo bed ni sirikal ng'iyo, Dr. Kasuku? Yes, erokamano kuom penjo gi kendo wabro temo mondo waduogi e yo makare mondo wadin iluongo ni ang'o gaps mag information maseche moko miyo problems gi wuok. Yes. To gima dahero wacho ni ber kawuono bende wan gi community health worker ka ma bende ng'eyo some of these gaps momiyo
seche moko jopiny wuoro ni gino ok ti, to nitiere gik ma seche moko dino mondo jopiny ok yud kaka gini tiyo maber. Mokwongo Joseph owacho ni ji penjo ka be SHA tiyo, kendo ni to jok ma yuto gi tin kata joma onge yuto to nyalo konyore nade e lwet sirikal ka ing'iyo weche SHA. Mae momiyo iluonge ni social health. Endo nasewacho ni sani nitiere jok ma sirikal osekete orodha ma gin dhano 558,000 mosebedo registered ni gin gionge yuto, koro sirikal timo ang'owa? Kawo tinggi. Omiyo nuwinjo ka social health worker nowacho ni seche ma ng'ato ndiko notiyo, ing'e ni seche moko be ng'ato nyalo neno ni amba an wuoyi moromo ndiki kika wacha no kati. Jodala biro ng'eyo. Seche moko ipenji ni iyudo pesa di per month. Iwinjo. Kaluwore gi tich moro amora. Koro ki indiko ni nitiere kaka lweti ojuol kiasi per month ma iwacho ni nyalo yuto per month. Kiseketori e kategori mano, ing'e ni koro mano ibedo expected. Iriti ni mondo ichudi kaluwore gi ang'owa gi yuto. Koro miyo dwarore mondo dhano bed joratiro from the beginning. King'eno kiti tindika ni yawa anta onge tich, an keta urwanda social health mondo orita e yo makare. Seche ma dhano chako chudo cha, kaniseketori e kiwango mar chudo, mana kaka social health waga nowacho ni kiseketori e kiwango mar chudo, koro seche monego ibed kidhi chudo kidhi mbele cha. Ka chudo oseng'ukore, koro ka ang' idhi tiwacho ni yawa ng'awo chudi mondo kokwa thiedhi, nikech ber kichudo ga. Gini dwaro ni seche kichudo kosekedi kiwango michude tichule achula mondo kik ochodi, ma kidhi e osiptal tiyudo ka data ni en up to date kendo ithiedhi maonge chot mar thieth. Koro miyo ma dwarore bende mondo, nikech ang'e ni gimoro amora manyien nyaka iyud ni seche moko obedo gang'owa, obedo gi gaps e information mondo iwuo gi dhano 55,000,000 magiyudi e wach maratiro te within 1 year. Sana ka koro wawuo ni wach nyaka chope ground, kaka ne Omondi Balozi nowacho ni wach nyalo chope ground nade ma dhano yude. Koro dwarore mondo wa deepen loso gi jo Kenya, nikech kama ji nitiere e iye, kaka ne Omondi Balozi wacho ni e iye kuonde ma gidake ka, mane kama dhano nitie, emomiyo noket social health services ni, ma emomiyo noket SHA mondo kony dhano ma japiny. Nokokete ne jok moko mineno fuyo gi ndege ka, gin bende ndiyo gichule, to lakini joka gin ka uneno ka giringo, gin unge kuonde ma gidhiye. To japiny emomiyo ineno kwa insist ni japiny nyaka yud the correct information. Lakini adwa mondo abi kaduoko wach Omondi Balozi mondo anyis kaka nitiere seche moko problems mawuok. Yes. Omondi nowacho ni osiptende ma private kendo ne nitiere kata osiptende moko ma public bende ma yande ne pod thago ji, ma moko nyalo yudo ni pod nitiere jomoko ang'owa ka ng'ato dhi to gidiyo ji e kona. Mano tim marach ma weche mag SHA okwer. Kata president osegolo, kata nyocha week mokalo nyocha ogolo wach ni ng'ato ka ng'ato kodhi osiptal onego thiedhe ma ok ni ipenje pesa ni kokithiedhe. Kopo ni en ng'ama onge pesa, en ng'at ma ok nyal yudo konyruok mar chudo, othiedhe mondo kuongo obed mangima, nikech ng'ama ok onge yuto kitame thieth, koro ere kata ato obiro dhi kata yudo tich nade kata bang'e. Okay. Nikech wadwa mondo ji okuongo obed gi thieth, wadwa mondo ji obed gi afya maber. Ka gisebedo gi afya maber, koka ng'ato nyalo yudo kata mapato mare, nikech be dhano ok nyal bedo maonge go throughout. Okay. Waya pod aduoko Omondi Balozi mondo koka biye owadwa machielo cha. Koro gaps mag information gi, ma pod en kibarua, ma pod en tich manyaka med tim. Omiyo social health workers gi nigi tich mar tipo manyaka gimed wuoyo gi ji,
to nikech ang'eyo ni dok tuch it ji at the same time, to emomiyo sirikal okawo over 100,000 social health workers, 106,000 mantiere ground, to wang'e ni jo Kenya to milion adiwa 55. Omiyo pod mondo information ochopi pod nyalo ng'ukore, to pod sirikal medo. Omiyo umbe beduru agents matero information ni dhano ka ng'ama ok yuti owach ni ok oyuti mondo ng'i kategori nikete maber. Osiptende ma private vikwazo gi seche moko bende ka ging'eyo ni SHA deko, kendo nuwinjo ndalo moko kata osebedo kata mana sani nitie osiptende mawacho ni ka ok giyudo pes sirikal mar chudo mar SHA cha gidino line no, kata gikone ji ni wan koro ok wati gi SHA, kata ne wan koro chuno ni nyaka ichul ma kanyo be sirikal osegolo ilani ni onge tiende meno did ne japiny thieth. Kata week mokalo ni ubiro remember ni president nicho wacho ni inyalo dhi e osiptal mora mora mathiedhi. Nyocho golo October personally last week nikech wacho sichopone mana kakuwuoyo ni en bende ite nitie ground, uwinjo gima jopiny wacho. Nyocho chopone mogolo duonde, owacho ni yawo osiptende kik uriemb ng'amo biro ka tuo, nikech social health ema tiyo e thiedho jogo. Afadhali ket documentation. Un bedu ng'eyo ni nitie ndalo moko po osiptende moko nyocha ne ywak ni ok chulgi, to nikech no gitim documentation maber, ng'ato owacho mano thieth to kondiko particulars maber, kata particulars manyiso ni ang'owa othiedho ng'ato gadieri. Mago nyocha nomiyo nokelo ne osiptende problems, lakini sandi koro gimedo rieyogi. To kendo nitiere pod issues ma pod moko nigo yudo ka pod gijaso gik moko maricho, mago bende imedo rie. Kata kawuono nitiere moro ma winjo ma yo gweng' kama ang'eyo ma bende pod githagore gi manyo rieyo wechegi mondo osiptal mangima mondo oyud pesgi, to sirikal to ok tamgi e pesa. En mana ni documentation nyaka bed right. Koro kar private ka onego wamed tielo mondo gimed yawo dhot. To nikech sirikal to gop sirikal ok dhi ga moko chul, nyalo deko ndeyo lakini ok dhi moko chul. Dr. Kasuku, magi gin osiptende nyalo deko, en osiptal ma ogeno kuom thieth. Kain mar private kum ranyisi kata kain mar mission ma itayo kod kanise, nyiso ni samu thieth ng'ato kawuono, yath muthieth ko ng'ato momi ng'ato dhi go dalane ok chak duoki. Nyiso ni nyaka pesa moro donji eka nyiewo yath machielo, ka ng'at machielo biro kiny na yud ka yadhni nitie, mondo kik bende giwach ni osiptende kidhie to yath onge kinde ka kinde. Ere kaka idwa tim ma piyo piyo? Ndio mano sirikal oseketo mikakati sani, ichulogi by tarik 15 kata tarik 15 dwe ka dwe, kata bang' dala 15 ichulogi, giyudo pesa. En mani seche moko ok nyal biro te dichiel, maybe nyalo chul percentages kaluwore kaka cash flow en. Mana kaka ni winjo ka owete nagi nyaminwa ni owadwa ni nowacho ni nitiere kaka seche moko ji nya chudo to ng'ukore. Ng'ato chudo maybe mana seche motuo no kodhi ni ni register SHA ta obedo registered, haya ithiedhe kodok dala otieko weche mag chudo. Koro chudo bende iyudo ka ng'ukore, jok ma chudo tin to jok mithiedho to thoth. Kata ubro yudo ni seche michudo ne ng'ama ithiedho cha, michulo ne osiptal, ibro yudo ka bill michulo ne cha duong' mokalo. Kata mana jo mitimo ne gi screening mar diabetes, mitimo ne gi screening mar hypertension, gi jo mitimo ne gi screening mar cancer, jok mitimo ne gi dialysis, jok mitimo thieth mang'eny, gin gik makawo pesa mapumbi maloyo kata mana pesa ma ng'ato chulo, kata mese moko de par, kata mana seche moko de mia, kaluwore ga kithiedho ng'ato. Right. We mondo adhi wadwa ni wacho ni nyingi ng'a? Rodi Jamasiro. Jamasiro. Ang'e Masiro maber ahinya. Koro wacho ni seche moko wacho sebedo kadonjo e it jo Kenya ni manyonge gi seche moko jomoko muodo ka njugu, kata ni seche moko ni olalo dhi ka pesa moula odhigo. Magi weche mag mibadhi gin weche mosebedo kathago Kenya. To kwang'iyo kata gimomiyo sirikal noloso SHA, gimomiyo noloso social health, gino wuok e NHIF cha, kendo nasewache mokwongo.
ni nitiere jomoko manose gingirore gine gigurore ni gimuodo pesa no ka njugu. En pesa mabiro jomoko no yawo osiptende moko osiptende. En mana gi ang'owa account clerks. En ojaso mana fombe. Bula manu winjo ni president owacho ni moko ni wacho ni ong'ado tie ng'ato kata dipar. To ito tiendi ni ng'ade dipar in gi tiende adi. Seche moko tim ne dhako moro cesarean kata mana de 100. Joka gin gin experts, gin gi jasa en kose kawo particular ma ng'ado ni gitiyo gi particulars mag ji. Gi jasa. Koro mano ne miyo pesa ne lal kabisa. Kendo adwa nyisi mare NHIF cha. Maja ni emomiyo ne ji ogo koko kabisa. Joma ng'eny joma ne go koko kare mane sponsor koko. Gin joma ne ineno gigero gik madongo giwinjo maber. To kipenjo ni ng'ani timo ni ana timo ohala. To kipenjo ni timo ohala mano ok onyisi ohala motimo. Ohala moko ne ji oyawa maonge. Gin mag offices mo pesa mag ituomo. Koro emomiyo ne sirikal odhi oloro. President Ruto nofwenyo ni to kare jomoko ma muda pes sirikal to raia to dwaro pes thieth ni. Itimo nade? Omiyo nowacho ni yawa gache NHIF ni ok ringi. Gari ni wuondo ji ni oringo to kare ywaye gi punde en ok onyal kata mana ringo. Koro omiyo nolore. Okay. Emomiyo koro sham uneno ni. Emomiyo kele, emomiyo nene jok moko kata mayande ne muodo pes sirikal ka mag thieth no ni dwa dhi kode mbele. Uneno kano rodh gi roth ya kutosha. Mamoko no fweny kata osiptende moko mok ti ni yudo ni jomoko dhi opodo kawo pesa dhi odire. Omiyo sirikal oketo rules motegno kabisa sani. Mako yud osiptal mokawo pesa kata ma ji otiyo jomoko tiyo go e yor mibadhi to kawo pesa. Iloro ne gi ok gichak giyud SHA. Nikech sirikal nosemiyo gi information gi te magi sign ni ok wachak watim mibadhi. Osiptal osign ni ok gichak gitim mibadhi. Omiyo kiyudo osiptal kana motimo mibadhi ka gitima mibadhi iloro negi. Okay. Kendo ng'eny gi bende iloro. Sawa. Koro miyo yor mibadhi ka dango ka wacho ni mibadhi ne pok otimore e piny. Mibadhi notimore kata mana ndalo gi Yesu cha. Lakini igorruok kode guok gi rombo mondo kik otim ang'owa kik odhi mbele. Right. Mondo jo Kenya oyud thieth. Erokamano nikech jopiny gi nitiere gi penjo mathoth ahinya to saa bende medo ringo. Wapenje Oyoko, ang'o gini ma utimo e puonj mane mutimiyo jopiny weche mag SHA? Bende nitiere puonj koso un rito joma biro ka gin gi tuoche eka ukonyogi? Ang'o ma community health promoters timo e community kata e gweng' ma gintiere mondo gaps mane wacho ni jopiny ok bed gi ng'eyo SHA gi chak gorruok godo gi jok ma omiting kod sirikal ahinya to e kor gwenge? Erokamano. Gima watimo e community mokwongo, wang'iso gi ber mar SHA ni. Kwaseng'iso gi berne to wang'iso gi ni berne en kichule kabisa, kichule to ibro thiedhi ma ok gibing'e opogore gi machon cha. Okay. Ma iwacho ni kichule to kochopo kituo tibro obro chulo ni otanda kende mopogore. Kendo wachak wang'ise ni rach ne ni kitamo kidonje tichako chule tiweye to nitiere pesa mibro chulo seche me yudo tuo ugoyi. Mano kore rach ne. Kendo wachak wang'iso gi niya, ineno SHA ni seche ma idhi register bed adier kik ibed ni ng'at mokoro informations go ni koro idwa riambo about that information. Jowa ma joluo wewe riambo about information ni in itiyo to kiti. Nikech so long as ijazo form no e kaka obro golo amount monego be ni chulo every month. Iwinjo opogore kijazo ni tiyo to kiti. Kijazo ni so for example ni in jam jengo aya podi dhi mbele gi tiji mar mjengo to mjengo rumo to ni wacho ni tiyo. Okay. Ipenji ni edwe iyudo pesa di. In wacho ni for example ni yudo tich maber makoro ni edwe ni yudo kata $50,000. Yes. Ijaza $50,000. Jogo gibro capture that information e mabro golo pesa mibro chulo every dwe. Alright. Koro if any case ni chieng' moro ma mjengo no onge nikech kokiti. Alright. Kokiti kata kija biashara to gibro penji e that form. Okay. Mago gik mwa nyiso jopiny. Kija biashara gipenji ni e dwe inya loso pesa di. Iwinjo nikech nitiere jomoko ma dwe
ei kumwadake e community ka nitiere ng'ato ma idwe samoro nyalo loso kata man siling 3,000 nitiere ng'ato idwe ka onyalo loso kata man siling 10,000 to nitiere ng'ato e ndalo achiel onyalo loso kata 20,000 iwinjo koro wang'isogi ni wach information madier manyalo favor yi gi manyalo favor that form mago gik mwa lecture gi to wang'isogi benefit mare to wang'isogi rach ne koro kiriambogo koro mage rach mar ninino mar sha ok rach mar sha en rach mari kori ni wuon okay giminyuolo no ema koro kelo problem okay sasa anno ka penjo pod itiere kae ma dita ahinya achak gi okay erokamano gi nyinga iluonga ni Victor Ochieng. Yes, Victor. Amangware adak Lang'ata High Rise Ndindi Ward. Penjo jatelo kanye en penjo achiel. Yes. Inwang'o ni kidhi hospital ituo dhi hospital bedo admitted to in gi SHA koro chopo seche ma koro idwa igoli e ward idhi discharge. Inwang'o SHA nitie oketa for kitanda ama chieth. Inwang'o ka nitie moko ma SHA ok ochungi. Ere yo inyalo konygo kanyo. Then number 2 inwang'o ng'ato winjoga wach SHA tiyo. SHA to tiyo adier kata na osetiyo kuoma otiyo. Inwang'o ng'ato tuo chieng' modhi e osiptal no eki aone SHA account mar SHA. Ng'ani ibro konye nadi en owinjoga SHA adier to en ng'at ma king'iye en ng'at ma nigi uwezo manyalo chulo SHA right. But owinjo kuom ji ni SHA rach nini ng'ani nyalo kony nadi. Then aduoko ne erokamano Governor ma Nairobi Johnson Sakaja kuom nitie mon mano chulo nigi SHA mano kwamo e hospital bo kao ID be gi ochul nigi SHA. Inwang'o ni dichuo nitie omiyo jaode ich dhako bet dweche 9 to ong'e ni SHA nitie to kochulne jaode SHA. Okay. Sawa. Erokamano Victor. Okay. Akaw penjo adek. Yes, Juma. Casto not Juma. Yes. Then abro kaw penjo achiel chien kacha. Kasa dugo kanyo tugaji. Erokamano maduong' kuom nafasni. Aniluonga ni Laban Okoth. Yes, Laban. Anawuok High Rise to Anwood Seme. Gimana lo wacho ni aonge penjo. Adwa keto input matin e weche mag SHA. Yes. Iyudo ni SHA osebedo katiyo. But kuma nitie olegevu maneno ka onego beniwa mede nguvu en community education. Iyudo ka ji mang'eny are ignorant about kata registration no. Koro government nyalo timo maduong' en ensure ni processes mag puonjo jopiny kaka SHA tiyo chope grassroots piny mwalo kacha ji mang'eny onge gi information. And then gimoro kendo aneno kaber about SHA iyudo ka sani gikelo gimoro ni lipa mdogo inyalo chulo SHA lipa mdogo to again anyalo wacho ni SHA nosekonya kamoro last year around dwe mar 3 ka SHA pod nyien iyudo nan gi jatuo to nadhi e hospital mar Kenyatta tayudo ka nitie delays mang'eny ging'isa ni SHA ok nyal tiyo but noyudo ka sechako chudo but kana dhi Kijabe hospital to jo Kijabe nong'isa ni chudo no is only 3 months old to condition mar nyathine dwaro pesa mang'eny koro neging'isa ni kar mondo abi achul bill mar hospital to ariandra mondo achul SHA mar the whole year mana chulo ma at the end of the day medical bill mane SHA cover
ne en around 100,000 flat. Koro SHA en gima tiyo. Koro gima asefwenyo ka jo Kenya kata jo pinywa oero dwell on ahinya. Jo thurwa oero weche ma mitero koni gi koni. Yudo ka jo siasa ema sani reason nwa. Ng'ato ko wacho ni SHA ok ti e kindi ka un ji 10. Tiyudo ka ji 8 wuok kanyo gi information ni SHA ok ti ka ok gidhi ma gi verify. Right. Koro mano misinformation no be osebedo ka spread ahinya ma onego beni government ng'iyo kaka nyalo counter misinformation. Okay. Then again kan SHA odonjo, I think ni my last input. Yes. Kan SHA odonjo to joma ne oket mondo handle SHA ok ne dwa receive. Lakteche madongo kata joma tie area mar hospital ka yudo ka gin gi business gi bende. To ne gineno ka SHA biro duoko business gima wa very legal piny. Ineno, koro ne gigwe. Omiyo ka ne dhi hospital moko mag public to ne yudo ka igundi ni SHA ok timango ok ti. Koro giteri mana kama mi yol kata gi processes mag law weche mag SHA. Okay. Ma idog dala. Koro mano bende miyo neno marji ni SHA ok ti, lakini honestly otiyo. Right. Koro mana information mondo mi jopiny. Okay, thank you. Erokamano. Yes, kasa biro iri. Erokamano. Yes. Bati. Ani luonga ni Okoth Ong'ayo, atimo ohala Toi Market, an Wood Gemiala. An kod penjo ariyo ne Daktari Sylvester Kasuku, aya achiel ne Oyoko. Yes. Penjo mokwongo en ni Daktari Sylvester mang'ado ne ker rieko e weche mopogore opogore wacho ni sirikal seche moko timo screening free ne jopiny. To adier makende wan kaka joma wuok e slums machalo Kibra en ni screening mitimo mang'eny ne jopiny Kibra itimo gi NGOs. To ka gin NGOs mo partner gi government department mar health tiketo bana kanyo. Koro gima penjo Sylvester ni seche ma ukonyo jopiny kaka sirikal e weche mag health to uteme mondo create awareness ni ma en NGO to partner gi government department mar health. Penjo machielo en ni Migosi Sylvester Kasuko wacho ni sirikal register ji 500,000 e SHA mok nyal maonge gi nyalo mar chudo. To adier makende ka SHA en gimi ng'ado joma tiyo te to nego ben maskini kar thiedho nono mok ti. Onego ben ng'a mok ti pes Sylvester ming'ado gi joma moko matiyo othiedhe nikech pesa no sani en a must nyaka ng'adi kitiyo. Okay. Koro an gima wacho ni nikech kuom ranyisi kama waziri mar health wuoke iyudo ka nitie joma sirikal register ne gi SHA. To wan kako oganda Luo PS mar health wuoke piny Luo. Akwayo Sylvester ni seche modhi mbele gi ng'ado rieko ne ker mar Kenya otemie ong'ad rieko bende n'oganda Luo matiye sirikal momako lemo madongo dongo nikech referral hospitals me piny Luo mantie counties thieth ok ber. Okay. To PS wuok e piny Luo mar health. Penjo achiel ne Oyoko. Yes. En ni community health promoters thothgi onego bed ni county government ng'iyo kaka nyalo kata chulo gi kata ndiko gi. Apenjen to bende nitie offices mag county government e sub counties magitere reports kaka giwuotho kuom jopiny. Erokamano. Erokamano nya abiro mondo akaw questions mamoko kata kamano gi sani wadhi ane yweyo moro matin tu weche manyien yo machuok ma inyiso godo mabiro saa 3 wang'e en dakika 35 bang' saa 2 mar otieno. Ma en twak mar Atine Kuramu gi duond japiny wang'iyo ni to weche mag SHA kod udi manengo gi ogonyore miluongo ni affordable housing bende gintie kare.
mane ratil mano go kawuono. Wadhi ne ywe matin ka waduogo to waduoko penjo ka achiel kod penjo achiel ma pod odong' mabiro kawo bang' ywe ne. Kik idhi mabor nyaka Ramogi. Ma en Ratil e Ramogi TV. yangu inakuwaga hiyo stingo ya Mike Tyson. I feel fit George. Anasikia mwili imekubali. I'm going for win. Naenda ku win bana. Kuna kurudi nyuma. Nimetoka na nimeamua kama mbaya. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Penj laktar ko kalera Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinga Ruth Otieno. In ngawa? An nyinga Sima. Akelo nu wach ewi nyako moro ma nyinge Pari. Ramogi mrosa uchila chaka gochone. Osa nyathiwa atho. Sauti to wuok ng'ama dwa ywak. Nyathiwa giri nega. Kwan ji ma osekwany ringregi ma otho e ula ochopo 43 e kinde ma familia medo chopo mar yango ringre wedegi. Yosechando wato ma kawuono ni to kalo nyaka jomodak e tiepi. An gi nyithindo matindo ka achiel kod mihiaga maga to nyaka nyikwaya kata kuma nyithindo achom gi nyithindo kende bende onge. Familia moheomi adek ula odaro e gwenge ma Kobala e Karachuonyo e county ma Homa Bay. Some people were saying that the 10-point agenda is coming to an end on the 7th. I want to tell you, my people, that 7th was chosen deliberately because it was the anniversary of the broad-based government. Jatend piny Kenya William Ruto gi ogai mar ODM Moburu Oginga onyiero jogo mawacho ni winjruok duond buchego nyorumo nyoro tarik 7. Kamano nyako Ramogi twak dhi nyime ma en Ratil wang'iyo weche mag shaka achiel kod udi manengo gi oyweyo twak mar Ratil biro ne achiel kachiel kokalo Ramogi TV odhiambo ma kawuono kod jopiny kawago mbaka jopiny kod penjo mago Ratil piny nyako Ramogi to bende ka nitiere jogo mochung' mawuok e piny owacho kachiel kod joma bende konyo gwenge mopogore opogore bende duoko penjogi mamiyo Ratil yiengni to ok ogore piny mane ma wan godo odhiambo ma kawuono nyako Ramogi kiwinjo duol mathoth ka gin mag joma chuo nikech ng'eyo koth nyo chwe Nairobi ka kod gwenge mamoko miyo joma mine chal no yware gi chien ng'eni joma mine gi samoro gik moko jabuogi koro gibuok matin ni koth ne nyalo chwe kata kamano Nyasaye omako polo kawuono polo kogore kaka nogore juma mokalo omiyo ada wuoyo gi jogi nikech king'iyo kata mana kaka jodak bende kiyudo ka sama koro tuo donjo joma wuone kata chuo yudo ka samoro iringo ga kuomgi mang'eny ni koro gino mako watim nang'o momiyo duond gi bende en duond oganda kendo duond familia adwani mondo akaw penjo machielo kapok waduoko penjo manika aparo ni nin kod penjo moro kanyo penji mondo ma straight kabisa ka en penjo achiel beda penjo achiel mar Shano nikech wachigni donjo weche mag affordable housing e dakika ma chuok mabiro. An iluonga ni Victor Dhiambo, an mkaji mar Dandora. Aduoko erokamano kuom chopo Ramogi TV ma kawuono mar mondo nikech an die ground kucha joma ne ground ma wan kaka wan jo siasa mane ground waneno matek kod osuptende kuonde mwadhiye. Koro swali na en achiel kuom mag SHA. Asewuotho e osuptende mopogore opogore ka konyo jok moko maonge gi uwezo ka achiel nadhi e osuptal moro ma entie Metropolitans kana chopo kacha kana dhi konyo miyo moro kana chopo kode ba make sure na soye osuptal bo chak thiedhe to nopenje ka en gi SHA
to noorwa kamoro mar mondo wadhi wang'i system ka be tiyo. Kane wachopo kacha to wayudo ka system ok ti. Koro an gima kwayo Bwana Oscar kod Kasuku, seche mibet gi ker tem mondo ing'ise no ore joge ground kacha osuptende masani nitie mar mondo mi kata kwa wawegi wachopo kacha kik mondo wabed gi delay sana. Nikech iyudo ka system seche moko adiera shati ok watamre, but iyudo ka system mane osuptal kacha gin delay. Koro iyudo ka jatuo mantie kacha iyudo ka koro oingere, lakini koro kaka dang konyo onge. Koro kaponu chopo ir ker, nyisuru ker no ore joge moko manyalo dhi osuptande kacha mar mondo konywa piyo piyo. An aonge gi weche moko. Erokamano nya Victor Dhiambo. Ka una undhuru no emina penjo mogik kacha kaso duok gi mapiyo piyo. Primore uru. Yes. An Joseph Achieng, Alwa Karen. Ana da penjo daktari penjo achiel kende. Ichaneno kubete comfort zone lakini jopiny inyore. Owacho maber ni osiptende tiyo. Kamo bede no bonyalo ng'e ni Nairobi onyisa facilities adima tiyo for 3 months. Mamthoth gi kinyi resume kiny. Mamano apani ok nyalruok. Mar ariyo pek nitie ichulo sa kech level 1 ok thiedhga, level 2, level 3, level 4 inyalo dhi ni dhi thiedhi to sa nyaka wadonj kacha sa okwam. Koro en ang'o ma ginyalo timo mondo masin obed abeda ma perfect ma kidhi to ikawi to iyudo service tidok. Okay. Mogik idhi e government facilities. Kos kisedhi kama to time everything to kiki ka pharmacy kacha tindiko ni mana OS. Inyadhi no OS tiene ni dhi ng'iewo yath oko. Koro magi to gin ka giparo ma nikech gimiyo kata oyoko changamoto chien kacha. Okay. Idhi e facility to omiye yath. Koro ochako dhi ong'iewo yath kamoro kech shano ok nyal tiyo the same day. Erokamano. Wachak gi Oscar. Abiro dugo iru mondo wakaw penjo mamoko. Oscar ne openji kacha gi Ong'ayo ni be nitiere kama goye report mutere duoko magu ni mae kama wayudo kata magi nonro mayudo mag jopiny ma koro gini nyalo ter malo. Erokamano koth Ong'ayo kuom penjo maber kabisa. Wan gi kuma wagoye report ma nitiere kata mana book ma we are not ok wadil gi SHA kende, wadil gi gik mang'eny e community. Kata ka ng'ato tuo to wan mwa connecte kuma onyalo dhi timore nade oyudo thieth. Ok kata SHA kende, wadil gi gik mang'eny. Nitiere kuma wago report to nitiere report mwandiko every week mwatero ne jatendwa to ng'iyo to follow up. Wambe wan gi jatelo mwatero ne report to ng'iyo repodwa to follow up to embo odonjo nyaka kijiji, odonjo nyaka community mong'iyo ka report mwamiye ni be reflect gi gima timore nade e community. Okay. Erokamano nya abro mi Dr. Sylvester to kapok mi adwa tudo gi weche mag affordable nikech koro wadonjo e tielo machielo. Elizabeth aparo ni sebedo ine koro e miyo ma oyudo thuolo modonjo ka. Thank you for that. Timo chir joma mine mathoth ogo simbe ni negi paro ni polo nyalo gore kancha no gore chieng' tich abich juma mokalo, but ine timo kinda ibiro. Experience mari gi affordable housing en nang'o? Experience in affordable housing. Yes, ang'o ming'eyo affordable housing minyalo ng'iso nyikwara Mugajwang' kata misewinje kata musewachni kata in miwuon miseneno? Gima ng'eyo matut kuom affordable housing en criteria. 1, penjo monego bed ni achiel kuom mwananchi penjo concerning affordable housing ne requirements gin mage onego bed ni ingo. Machiel kuom gi, you must attain 18 years old. You have a KRA pin, and those are the one I know. Okay. Koro kise bedo in that criteria, piyudo wawachni iyudo affordable housing. With the times each of everyone watakuwa wamepata. Koro kiseyudo affordable housing benefits minyalo yudo kuom gien man mago bon anyalo wacho kachiel. Achiel, seche ma ani affordable house agwenyra go tuoche moko matindo ma inyalo yudi kuma dhano bedo overcrowded, slums kocha. Seche ma daki surrounding ma en comfortable, automatically nyithinda biro somo maber kata performance margi bro shoot up. Thirdly,
affordable housing boro riembo inequality in terms of economic, whereby kila mtu ng'ato ka ng'ato odak yot moro mamana. Ingen kata ka koth cha dwe chwe ta onge okadhi bedo gi wasiwasi ang'en order and safety. Okay. Hivyo tu. Thank you very much, Elizabeth. Awacho ni aneno kae kwano gik motegno magora til piny. Sylvester, adwa ne chaka duok ne jogi thuolo mondo amigi penjo kutende kod affordable housing kaswa wa magi dichiel gi weche mag SHA affordable housing. Okay, wa chak gi paro ni Juma. Village Islam ye kuchacha. Tadwa loso affordable housing. Mokuongo aduko ne erokamano William Ruto. Nwach ward mara mae Nyawa Rise. Ema affordable housing nengo timre. Soweto East. Soweto zone A no serumo. Bajo donjo. Soweto zone B an beneficiary an gi card. No darwa Islam yani pwani Islam to nego golwa to zone B sani chigni rumo. Mabai higa ne kata higa mabiro chande oto serumo majibo donje. Karibu 1500. Kendo wan gi zone CGD. Zone CGD last year anesirika dobiro bo kwano ji. Jodi to mnadar sani. To ber mar affordable housing no, mar Islam upgrading niya, Islam kamwadakeni. One automatic chande to one family an baba nyayudo ni family karibu ni ntinda boro. To odno ni kanyo to aonge cho kaka kibera joda ke chande to jowa mang'eny emodak Islam. Ntie Madare, ntie Kibera, nyanza mang'eny machoga ni joda Kibera kamanyo. To ka William Ruto obiro gi program ni warodo kona erokamano kabisa to gimanya adwa kwa jowa mondo chul ot. No sani wachulo sako. Wachulo ntie sako mwachule. Ine maz zone bino akwa mna jowa mang'eny kaka na wado moro wacho niya. Jo siasa gema rocho wa gi misinformation. No wachisani wacho ni ute maruto gerogo ne wano komadonje to inwango jo kabila mako kosa ni chudo ji chudo mayo wacho sani kidoro 2 bedroom to nyaka bed ni ise deposit 1150 chakre 2010 manodar ji sani nyaka sani wani gingi ya beach onego bed ni chulo kabro 150 to kai bodo tibo mi ot kise chulo pasano kidoro 1 bedroom tichulo 100 kidoro single bedroom tichulo 60000 to gemanya kwa jatendwa niya ndiye jowa mang'eny maonge ok nya afford chulo 150 no kata 100 no ente ma jotendwa ma joluonya konyowa jinadi kata jothurwa inono vijenda wa mang'eny uso utego ok nya benefit e ute machal kamano koro ka bank kaka jotendwa ma joluo ma jo Nyanza en program mane ma ginya biro ma ntia mondo obed ni benefit wach utego. Okay. Mara riyo wach SHA. SHA ni shatiyo abesha usekonyo amino damondo abu kisotal SHA mara riyo aparo serikal onego tima tek kabisa e wachani not dala ndijo mang'eny mapoko register kora ko kani serikal onego busjo CHVs gi mondo ter information pin or invest in media neno mondo puonj ji kaka SHA ber mar SHA or gi registration mar SHA. Okay. Also serikali bono o invest EIT system no kita samidhie to ni system ni pin system of pi kama. Okay. All right. Thank you very much. Aya chien kacha kaso abir balozi kaka na timu introduction ile wango Dorija Masiro au kikundi mdongo Fisherman Kibra wano kikundi ma kitimu nyaka weche magu CHV gi even the sensitizations magi ko manyalo konyo japiny. Koro penjo mare na chiel wan gi joluo motegno mang'eny matie serikal kendo ginyiso wani serikal mantie ni waonge gi lwedo ma okrach. Penjo mare biro kama Kasuku, Mr. Kasuku, you know very well ng'eny joluo wa odak kuonde mongore kochagi Kibera Sara Ng'ombe. Yes. Ibiro Lindi kikao kikwano gite ang'o matami kaka jang'ad paro ni serikal ing'is serikal kata ng'amo chuna for the house ni yao kwa Kibera wachakuru Sara Ng'ombe kwa Kibera wachakuru Kienda. Okay. Mano kwayo mara mogik eni ng'eny jowa yuto gitin
the affordable housing okel man mondo bridge the gap between the jok momew gi jok ma pato gi piny. Akwayo nugo pono jowa manie sirkal gi kotel nugo molo Raymond mancho konyo jowa kacha. Yes. Ka ginyalo biro mkakati moro mondo gitem chulo jowa minwa bende wang'ni. Wawe bedo wawe bedo jo machulo rent, wabed landlords. Sawa. Yes, Balozi. Thank you, Bati. An gi penjo ariyo. Achiel samane wane break nitiere ote mayudo ma o direct penjo nene kum daktari. Yes, direct. Yeah, kum mwalimu Quinta Chieng Silas all the way from Lakisama. Penjo ne ang'omiyo SHA ok kata for outpatients manang need work. Then a line mar affordable housing. Ma to ne mana point manya dana kita cross because the first phase one kako gandaluo nwaneno kagina no dey. Jok maneni limelight, especially in the political line like me. Noneno kaka no dey sana okada wuoyo weche mang'eny ahinya but no dey sana side machielo cha joma ne nitie loch by then. Kuro in kaka jang'ad rieko ne piny owacho masani akwayo ni ng'ad rieko nyaka ne oganda luo. Okay. Sensitize jotendwa kik giring e ground giduoge ground ginyiswa ni gik moko be ni kama iluongo ni ute manengo gi oyweyo. Okay. Kaka an mago kura Ruaraka onego be ni mheshimiwa Kajwang' duoge ground. Okay. Nyisa ni mage ma right. nitie mondo register ne these houses mondo wayudgi. Okay. I'm the one I'm personally as I'm a beneficiary waiting mondo mi adonje. But method mana tigo mondo mi abed ni kuran beneficiary ok yot mondo mi japiny makawaida chopie. Okay. Kuro mano e kwayo na sensitization time national government but duoke nyaka down to the grassroots. Thank you very much, Balozi. Mosainya kum ngadi nikech thuolo ma wan godo apanyo ni penjo ni osedonjo. Dr. Kasuku, wan gi dakika kang'eny to ariyo. Kang'eny mar duoko penjo gite kendo chiwo bende ote ne oganda ma nyikwara Mogajwang' nikech wadwa ne weche manyien ma Sadik. Koro abiro wuoyo mapiyo piyo. Yes. Mondo ane kaka wakonyo piny ni. Ne nitiere penjo mano penji gi Victor Ochieng'. Ni jok ma onge go tinyalo kony nade mondo chudi. Mana kaka ne wacho ni jo siasa jok mago siasa joma gimako to fuong cha to jopiny bedo gi chia gi japiny same japiny mikonyo ni mikone no register kokone ni wan kwa kao gini to wadhi wito SHA ni kabisa to jopiny go macha go ni koro to gine jomo ni ko chul gini mondo gikonyre. Yes. Koro wadwa wacho niya jopiny nyaka tang' maybe gono eno en entertainment lakini mondo jopiny winj mondo o register e SHA. Okay. Registration chendo kabisa. Jopiny mondo register. To kendo ji mondo kaw information ni motegno kendo gikawe ma serious. Penjo no pod otudore gi machielo. Laban Okoth no penjo suggestion. When suggest mondo community otim grassroots. Yes. Mano kare. To gi wach mar lipa mdogo. Yes. Kanyo bende nikech wang'eni wach emomiyo nyocha no wach mondo tim lipa mdogo. Nikech osefweny ni mondo chudo michudo pumbi cha theko ga. Okay. Koro inyalo tim matin to ji mondo beda committed gini kik ji nene ka pek moro. Kik ochal ka bul be pek ka ji duogo. Ni seche ma ng'ato tuo cha ni to koro pek to seche ma ng'ato osebedo matuo koka ji ringo ni manyuru pesa wadhi wachul gini for the whole year tago. Victor openjo wach mar system ipenjo kanyo ji ariyo system ma hang system abire kende andike ka nikech thuolo ma wan godo tin system o seche moko obedo specific even to the institution itself. Inya yudo ka system magiketo oko wit nyalo mana bedo hospital based kata seche moko kata mana staff mes hospital ana seneno gino gi wanga kipenjo gi makuru malongo kofwenyo ni kari ni ngama wange riek koko duogo ni ni me mana dakika matin ato koko duogo ni ni koro rotiyo to chondo no koni ni gino kini kata ni go apar ko biro tiyo tikone ni inge ni riambo. Koro miyo jo siptende be nyaka dwar education
mondo gikony jopiny nikech seche moko gin ging'iye ka tich. Ineno ni en tich tu ni jogi chanda karango kanyo bende apani useneno gino. Koro wadwaro mondo ji te obed ma committed, obed ng'amo tiyo osiptal, obed japiny madwaro mondo konye, to gi jotelo bende mondo obed achiel kuom konyo ji duto. Wach mar affordable housing doctors bende mineno seche moko gi osiptal ma seche moko ioro mana ni OS no ni dhi ng'iew yath no. Doctors of course ne ging'iyo en osiptal ka to seche moko ikoni ni dhi mondo dhi manya x-ray ang'owa, dhi mondo dhi pime lab ang'owa, oko kocha ne ka to ging'e ni mago kuonde gi. Then pharmacy mago bende ne meke gi. Koro magi nokelo conflict of interest ne theko, lakini pod medo rie. Okay, mula wach affordable housing dichiel sa orumo kabisa. Wadhi e studio mar ariyo. Koro wach affordable housing to wach manyaka joge wawuoga ok ayanga. Right. Nikech ang'e ni ji nokong'iyo kode, lakini ji ochuda to gima ng'eyo bende seche moko loso gi dhano ka seche mapok ofwenyo the need, kapok waneno ni gini tiyo. Seche moko ginyalo keti gi agumera seche moko loso gi chulo. Ni gino bende serious adieri. Ikone ne omera gini serious. Okay. Koro miyo ji okaw gini ma serious. Kata miyo wacho ni mondo obed ki igere kuonde ma anyuola wantie kama chalo Sarang'ombe gang'owa. Jotendwa kata ma kuonde kata ma MPs bonego prioritize nikech sirikal winjogi. Erokamano. Koro miyo jotendwa, jogewa, to gi kata opinion leaders obede kanyakla kendo mondo ji okawe gi gimotegno nikech udi gi bro chopo kama koro gionge. Alright. Bro chopo kama gionge to jogewa kik bede ni chulo rent meet negi. To sirikal to seketo gini kendo President William Ruto miyo jogewa ma oko goto kendo oko piketo nwara tir ni kik idonji. Sirikende mamoko to lok nyaka kata miyo apani manung'eyo. Koro miyo yauru wang'u, yauru itu, yauru pachu, join uru chul gigi, ukaw gigi. Erokamano daktari, erokamano ahinya Nyakwara Mogi. Twak mar Ratil chopi gikone gi kanyo. Eka nobedo mamit kata kamano odiochieng' machielo puro biro medo duogo mondo wago mbaka e weche gi jopiny oloso. Dr. Sylvester Kasuku, erokamano ahinya. Oscar Oyoko, erokamano ahinya. Elizabeth Adera, erokamano ahinya kuom biro. Un bende muyudo thuolo mar penjo magi gik magero piny to bende momiyo piny bedo kod direction kata yo moluwo yo makare. Uduto te kunwero kama bende miketo wang'i. Nyinga en George Bati, loya mosiro weche gi te kokalo kuom director mar Bobo Wafula, director bende ochwalo weche gi achiel kachiel, jago picha maga kumora mora magintie tegi duto te gimiyo weche gi choponio makare. Ken Muga jachung weche kachiel ko jatenda Jay Bonyo gi unduto te Papecho Koth, erokamano ahinya kuom medo siro Twak mar Ratil. Obro medo duogo mondo wach mathoth kotendo kod gik matimore sirikal mamulo ngima ninja piny. Nyinga en George Bati, oriti masani.